Kamachielo Nyakorom Gajwang team mara Black Cobras BBC. Jalo tuke mag Paradise Annual Tournament mano bagie award makanya mwako sewe kar chingod bura mandhiwa tok rodho Remba FC gonde ariyo kuom nono. Kana lose sa tuke go manager mara Paradise FC Collins Ochieng wacho ni tuke makamago konyo e bero mich mar tugo e kind rawere ahinya te kinde ma olor skunde kaachiel kod kedo gitime ma oko odhi kare. Mathoth rawere donjo e kinde molor skunde. Kinde no moko kuom johala e luora ma Kodumba no puoyo okang' mar bago tukego e kor gwenge ni mar ne giyudo yuto mabup e kinde tukego ahinya te kinde ma nyithindo ikore mar dok e skunde. Wewe na mpira anageuka pale vizuri kabisa, jipinda pale kama analeta huko Shakule, anaja pale sasa Tyron mpira Shakule katikati ya wawili anapokonywa, anaje Pius Abel. My main aim mar tournament wanacha talent ground nitie nyithindo makoro somo nono kaluwore gi talent magisebedo ka gine magitime ground kae. Again ji oseyudo ber mang'eny kaluwore gi business bende matimore ground kae. Nyithindo manyiri goyo yudo ka nyithindo manyiri iye mane ginyalo yudo chon iye machon sani ok ginyal bedo go nikech yudo ka thuolo gi mang'eny ka gikawo gigoyo mpira gidok dala ka gisiol kendo mpira ne konyo yore mang'eny kabisa. Agombo mang'eny kuponi wanyalo yudo jok moko nyalo konyo e support weche mag mpira gi to nyalo bedo maber. Kaluwore go alama wagoyo ohandwa dhi maber jowadwa waweuru joma samolor sikul waweuru nyithindo thuolo waket gi tugo gibed busy somo bende